Aya. Nitie penjo moro kae Onyina. Eh. Ni ang'o miyo nitie jogo ma koseyo nyasore iwacho awinjo kiwacho ni nitiere onge mar tich kata bedo ni ne ina kanyo gimitimo onge. Eh. Aneno penjo moro kama wuok ni to nitie joma kapok oyo nyasore to gionge teko mar timo gimoro. Ni to koseywaye to nya puro eka 200 kende. Eh. Kende owuon. Eh. Ang'o timore kae? Eh, mano to ero owacho gimoparo. Eh, owacho gimoparo. Pach jasomo. Eh, mano pach jasomo nikech jasomo yo mondike godo no chal ma samoro pok obilo gini. Eh, ot okay. Ka wang'iye e yor lony, mokwongo wapenjore to nochako gi kanye? Nochako metho gi kanye mochopo e okang'ni? Nikech king'iyo gi yedhe mamero ji gi, nitie ikwongo ineno, tigombo, tibilo, tinuoyo, ming'iye. Machop kama koro ok inyal timo gimoro ka ok itiyo kode. Yes, ma dho ngere luongo ni ikwong ibed e alworano, the environment. Then i admire. Eh, koketo kama to admire kaka oketo kaeto bas ikone bile. Koro kisebile tidhi ng'iye. Tiende ni graduate. Machop kama koro itiyo kode kata ka sama ok idware. Mano e kama koro waluongo ni addiction. Tiende ni en gino mitiyo godo ma kata ok idware, kata ok en necessary. Mano koro ichopo e okang' mar addiction. Kata ochopo e okang' mar dependency ma koro ok inyal timo gimoro ka ok itiyo kode. Koro jok miwacho ni sijui kia opuro kia otimo nade nade. Yedhe mamero ji gi eki ka ang' isetiyo kode to oloko kaka paro tiyo. Eh? Coordination. Dend dhano nitiere kaka nitiere wenge, um, ang'o, ka kosemiyowa weche koa e alwora to kete e pachwa. Pachwa ka ema ang' nomiwa duoko gini ng'ich, gini liet, atim, kik atim, aluw ka, kik aluw ka. Koro seche mitiyo gi yedhe mamero ji, to odhi obago paro. Gima ng'ich bedo maliet. Yes. Koro emomiyo iyudo ka bende jomoko nitie ma komadho nyasore to iyudo ka koth chwe to en onyiero e koth kanyo. Koro wang'iyo koro to yawa to wuod ng'ani ang'o matime? En onyisi ni chieng' rieny. Eh, nyar ng'ani ang'o matime? Samoro en ochako go uwi kaka piny olil to piny en odiochieng'. Tiende ni koro coordination cha odhi motimore nade? Koro ka ang' odhi okawo kata nakwer ni en opuro, mano e gima pache ochike. Eh? Koro en otime ma kata en owuon to ok ong'eyo gimotimo. Toke ka ang' osepuro ero awinjo ka ng'ano kono nyalo puro kata eka 2. Idhi ing'iye ng'ano bang' kosetieko purno Ohinyore. ma koro teko mar gini orumo. Orumo ma orumo ka lew gwer. Koro ang'o mamiyo orumo kapod jasorere mamiye teko? Onyina aneno ka kwan be